Geno mara nirio makare nyakurom gajwang machiegni choni mara ang'ich welo entai pario koda uchiel dweno mara pagario ganario prario koda ang'wena. Dijo bende konya kurom gajwang liet mar ndio kendo lal girawere medo chwakore pachoka. Ntiere dwaro mondo bi Douglas Kanja majatendo bila mondo gwe tao kabende kanisa ko rawere mondo hore kendo gi many weche kata yore go mag chwalo ngur mag piny owacho bende ose kuom lal kod rawere go karmano to gi many yore machiko yie godo magi duto wai kunechone mana ngichwelo kaka pile arwako pachi lai mar ote machuo kare adek aucheno no kabende wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wachako gimago mwami opek. The police know what is happening, are behind what is happening, are supporting what is happening. Senator Mabusia Okia Omtata Ramondo Mio Gai Marobira Douglas Kanja Gwetao ewi ndio marawere. Jadolo Bishop Ogonyonge Deo kwa rawere mondo mi orang maber kaka gitio gimbui e chwalo ngur margi. And we are happy that none of them had any complication. Nyathino na miyo nying mar Savior Noel. Ne en morgi ilo ne jonyuol manorwako nyithindo manonyuolo odiochieng Christmas. Machiegni nyakurom gajwang cheno ni mara ng'ichwelo wantiere gi jaloko maralizo tieno nyinga Lydia Okeyo. Dwaro mondo mi ogai marobila Douglas Kanja ko jatende kwach kich Ibrahim Amin mondo mi ogwetao osechako kao kore pachokae. Senator Busia Okia Omtata ochoni obila mano sebedo kaluwe jagoro matipo mar machieng lo kata cartoons Kibet Bull mano lal jumani en kido mag geche mago kwach kich. Hajafo marwa Chris Owino leronwa Omtata kod Senator Mahoma Bay Moses Kajwang ochoni Kanja kod Amin nyaka kauting kaluwore gi lal marawerego. Nyawawa mane ogole apis jatend obila machon Jafet Kome nenore kama osechako ng'weyo ogai mar obila Douglas Kanja bang' kwayo mondo ogwetao ewi lal mag rowere e lwet jogo ma ichichni obila chako mako mach. Senator Mabusia Okia Omtata kod riwruoge makedo ne ratich oganda e kaunti ma Mombasa onyiso Douglas Kanja kod ogai mar okwach kich Ibrahim Amin mondo ban piendegi kendo dog pacho kuom rem e tijgi mar miyo jopiny arita madwarore. They are the ones in charge of the police force and they are held personally accountable for what is happening. Otherwise, the two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect for having miserably failed in their mandates. What they are telling us is that Kenya has become Haiti. And that, gangs have now taken over and that they're the ones who are abducting people left, right, and center. So with this admission, we expect nothing short of the IG's resignation. Etwak mare kod jofwamb e apisi mare e bore Nairobi, Omtata yango ni Kibet Bull, jagoro mar cartoons e mbui mag tudruok, mane olal chieng' tich ariyo jumani, ne osebedo ka iluwo kod nyamburko moro marachar, kido mar Subaru, nyamburko ma itudo kod obila mago kwach kich. Members of my security detail informed me that they were monitoring a white Subaru Forester vehicle, registration number KCG 089A, which was mounted with suspected FlexiSpy communications gadgets used to intercept phone communication. Kalore kod Omtata, rowere ang'wen ma oselal jumani kuom seyo serikal e mbui mag tudruok ne ondhi kod obila mago kwach kich gino ma omiyo kwayo Douglas Kanja kod Ibrahim Amin mondo owe rowere go thuolo kata tero gi e doho hagen kod ketho. I demand that Mr. Mohammed Ibrahim Amin, the Director of Criminal Investigations, and Mr. Douglas Kanja Kirocho, the Inspector General of the National Police Service, come clean on the abductions and unconditionally release Mr. Kibet. Weche mag Omtata oserilwedo kod okil Kamaloka Kevin Ondago kod Senator Mahoma Bay Moses Kajwang ma onyiero weche mag obila ni ok ging'eyo joma osebedo kalal kod rowere ka giwacho ni en ting' mar obila
marito jopiny. Ng'ato kolal Kenya ka koonge ka polis to kare en kanye. Nyiso ni kare polis bende kia gima dhi nyime Kenya ka. Dang be ni nitie jomaundu moko manyalo lal gi ji to polis kia. Naneno statement mane Inspector General mar polis oketo. Statement no okwane ka nyiso weche mag adieri. Kevin Ondago wacho ni anyuola mag jogo ma ondhi nyalo dhi e doho mondo doho ogol chik ne ng'ato ma ondhiyo gi mondo ochwal joma kamago e doho e bwo chenro mong'ere kaka habeas corpus. Habeas corpus en kwayo ma ng'ato chopo godo mbele doho ka nitie ng'atgi ama ng'ata ma gichich ni sirikal ama bede migawo mochung' ne security ondhiyo to kendo pok ochwal e doho. Koro en kwayo ma ng'ato ore court ore doho ni mondo ng'atwa manodhicha temuru mondo ukele doho mondo mi unyiswa to notimo ang'o. Weche mag ndhiyo jopiny osebedo ka medore e pacho kae e bwo telo ma jatend piny William Ruto chakre ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata odoko ni Ruto ne osingo mar tieko tim makamano e kinde mag campaigns. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne obila e pacho ka National Police Service okwedo weche maliekore ne obila ema osebedo ka ndhiyo rawere e pacho kae. E oboke margi ne ute fwambo kawuono, gai mar obila Douglas Kanja wacho ni onge tesendo obila mora mora ma ogeng' ne rawere ma familia mag chich ni nondhi kendo olal godo gi obila. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, duol manono tij obila e pacho ka IPOA osechako timo nonro e wi rawere ma chich godo ni nondhi gi obila. E thuolo mar ndalo 5 mosekadho, buche mag rawere ma indhiyo to ilal godo miru osemedore ahinya e pachoka ka thothne obila ema iseyo ni ndhiyo kendo lal miru gi rowere go. Kaluwore kod seyo makamago, ogai mar obila Douglas Kanja e oboke ma oro ne ute fwambo owuok oko mar kwedo wechego kowacho ni obila onge tudruok mora mora gi wach ndhiyo kod lal miru gi rowere go kendo onge tesendo obila ma omak gie. Kanja nyiso jo Kenya mondo were gi tim mar keyo miriambo kod weche magichuogo kendgi mamien obila chilo kendo ketho nying obila. Bende owacho ni ting' mar obila maduong' en mako jomaundu ma ok ndhiyo oganda gi thuon, kolero ni kaluwore gi chik obila komako ng'ato to indiko piny e buk moyiedhi mar obila kata occurrence book kama bang'e jal momaki ichwalo e doho. Kanja bende omedo ni duol manono tij obila IPOA osechako timo nonro e wi wach rawere ma ondhi kokwayo ng'ata manigi wach e wi jogo ma ondhi mondo ogol lipot e tesendo obila. E ote margi ne ute fwambo, jakom mar IPOA Isaac Hassan owacho ni gisechako timo nonro e wi buche 4 mag rowere ma ondhi. Hassan omedo ni apisas magi oseter kuonde mopogore opogore kama rawere go ne ondhi mondo ginon kit kaka ne ondhigi. IPOA bende owacho ni kama giyudo ketho to gibiro sumo paro mondo donjne jal manigi ketho. Duol mochung' ne ng'iyo tije mag jong'ad buche bende ogolo duongi e wi medruok mag buche mag ndhiyo rawere ka giwacho ni ndhiyo rawere en ataro mar chike ma pachoka kendo en rocho ratiro mar dhano. Gikwayo migepe duto mochung' ne arita e pachoka mondo lu chik mar rito ratiro mar jokenya. Magi timore kinde mar riwruok mar okinde LSK, kanisa kaachiel kod jotelo osebedo kasundo mondo jogo ma ondhiyo rawerego owegi thuolo giriwre gi familia maggi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jonyuol manoyudo nyithindo otieno mochakore tarik 24 nyaka tarik 25 ute thieth opogore pacho ka onyiso mor ma gin godo e wi yudo nyithindo chieng' ma Jokristo hingo e nyasi mar Christmas. E kaunti ma Kisumu nyithindo 28 nonyuol tarik 25 od thieth ma kaunti no ka nyithindo 9 nonyuol otieno mana e Christmas e od thieth mar Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga. Simfros Okinda nigi ler. Otieno ma tarik 24 e sama Jokristo nopong'e ute lemo ne ikruok mar nyuol jawar kod hingo nyasi mar skuku, mine kaunti mopogore pachoka ne ikore mar konyore bende. E od thieth mar kaunti ma Kisumu, nyithindo 28 nonyuol tarik 25. Surprisingly, out of the 28 babies that we were able to deliver, 25 of them were males and we had 3 females. Ne waloso kod moko kuom jonyuol monyiso mor margi tokido nyithindo moriwo chieng' nyuol kod Kristo, kamoko kuom gi chiwo nyinge maket kod kinde mag nyasi mag skuku. Nabedo admitted Kisumu County Referral Hospital on Monday on 23rd, and then Nyasaye no miya nyathi mawuoyi on 25th December through CS. To nyathino namiyo nying mar Savior Noel kwa Catholic
ni season yenye Wakristo na celebrate Christmas. Nyoro nabiro kae 25th mana konyra but na mor ngata ne Christmas bedo kamano lakini amor chake Chris Delan. Kato bedo ne ok ging'eyo ni giting'o rude, Vivian kod jaode ni kod mor matamre gi nono kuom yudo nyithindgi maonge chandruok. Kaka nachopo koni nokonya makonyora maber manyuolo twins nonchoka ng'ina ting'o twins but amor kodgi. Antamor ayudo twins pok amiyo gi nying adhi miyo gi nying. Yeah. Kagirawi nyithindo duto manonyuol chieng' tarik 25 nonyuol maonge chandruok moro amora. We felt a great honor serving within this period and seeing that most of our babies are born, and we are happy that none of them had any complication. Komachielo i kaunti mar Kirinyaga, moro pong'e lendo wang' mine duto manoyudo nyithindo otieno ma piny norugodo tarik 25. Kaka pile, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru nochiwo mich ne minegi mar sirogi e PD. Hii sikukuu tumekuja hapa kwa niaba ya Her Excellency our Governor kuangalia vile wagonjwa wetu wanahudumiwa, especially kuona wamama wetu wenye wamejifungua katika hii msimu ya Krismasi. We thank her so much today for gifting our mothers this Christmas. They are very happy. Mine aboro kuom gi noyudo nyithindo manyiri ka achiel nonyuolo wuoyi. Mine gi onyiso mor ma gin godo kuom gweth mane giyudo. Nafurahia sana juu ya hii baraka ambayo Mungu amenipea hii Christmas. Nashukuru sana juu ya Mungu kunilinda nikapata safe. Pia wengine wenzangu tukapata safe. Naomba Mungu sana na nasema asante kwa Mungu juu ya hizi baraka ametupea. Nimefurahi kupata mtoto nafasi ya hii ya Christmas. Nimeshukuru kwa gavana wetu Anne Waiguru kwa zawadi ametuzawadi siku ya leo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Hayo maber ne Sevia Noel gi nyithindo moko kuom riwo nyuol gi jawar kendo puoch gi pak ne minego bende wakone gi hayo makare na minegi kachiel gi nyithindo. Oganda makwar mag jopiny noyore dho wath ma Jomo Kenyatta mar tongona ikineni mar sikuku kata kamano thoth gi ywak ni uchumi emodwa ridore ne oganda mathoth omiyo ok ginyal bago nyasi kata tiyo gi omenda sasa to chutho ni mar weche mag skul bende rito gi dwe manyien. Weche mag arita no jiwe dho wedhe duto ma jopiny yuore ka jogo ma yuoro gi nyithindo ma bende okwa mondo mi obed machiegni gi nyithindgi mar gayo gwenyruok kod lal. Magi timore sechegi ma oganda mathoth timo limbe kaunti ya Mombasa ka giikore ne nyasi mar yawo higa 2025. Maisha imepanda, ni kujikaza tu kuleta familia, lakini maisha imepanda. Tunajivinjari kidogo tukibakisha ya school fees pia next year January. Mwaka jana at least uchumi ulikuwa hujafinyika sana, lakini huu uchumi kadri siku zinaenda unaendelea kuwa mgumu. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuja kwa ajili ya uhai. Hicho ndicho tumekuja kufurahia. Tuko uhai na tuko sawa. Ikiwa tunaona watu ni wengi na maji ni mengi. Kuna wakati tumetoa watoto mwezi wa 8, maji yalikuwa mengi. Tumewatoa saa 10 kwa sababu tunaangalia hatari. Hatutaki ile hatari. Kuhimiza kwangu mimi ni wazazi wawe na umakini kulingana na watoto kwa sababu watu ni wingi. Watoto ndio ambao wanaingia kwenye ufuo wa bahari, wanaogelea kule na mamama wamekaa. Kwa hivyo ni wazazi wawe na umakini wa kuangalia watoto wao. Daka pagario bang sa cha midambo cheno nangi chwelo ero kamano kuome doke tera Mogi TV wadhi mbele kai kata kamano wako yo machuok anoka Evangelist Dan wachoka chane entiere kodwa Ramogi TV wachoni berne ahinya nikech nyiso ganda gigo matimore kata kamano kwa lamo ne piny Kenya wachoni entiere Nyasaye entiere gi jo Kenya. Mana Evangelist Dan Wuodo Muya kuok Mombasa County gin kanyo gi Bishop Michael Mune kod nyamen gi Jack Akinyi omuya kantie chudo ma katwacho ni pi Nyasaye mondo mi ogwedh piny Kenya. Nairobi PSV driver wachoka chani NTL Luanda kawuono kama olwe weche gi achiel kachiel wachoni NTV Higa kama bende weche gi chopo ne yo makare. Jared Osingo ja Migori wachoka chani en Jared Osingo mano chief chef mar Ritu Hardware ya Migori kaeto wachoka chani NTS Suna East okwayo haya maber na jonyuol gikre kanyethino dokie school dwe mar achiel kik wigi wil
gicham school fees. Aneno bende kanyo ote mar Patrick Ominde mar Kisumu Police Station wacho no mora hinya gi chendo. Olo Prince kantie kanyado tane ni kachali godho wacho ni bende sedonjo. Damaris Ogara, George Elisha kod Beverly Collet wacho kanyo ne gin kanyo gi Shadrack Ogara gin tigmora hinya gi chenro mamien gi Damaris Ogara bende ni kacha. Olo Prince kantie kanyado tane ni kacha kendo kaito Byron James ntie Migori mora hinya gi chenro bende bela wacho ni Nyandembra kwa bwai angichwelo chopo ne yo makare wacho ni ote ma Christmas odhe ajo Nyandembra kwa bwai duto te wayo matin ma inangichwelo kikidina boro duoko na thoth kapoka wadogiwe. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto mago e witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni nyakoro mgajwang' wadhi mbele gi weche manyien mag ang'ich welo. Gwenge magoyo gise kaunti ma Homa Bay higni mathoth mokalo ne kod kar neno winy achiel kende piny Kenya mane nitie kod winy mag mbusi kata white pelican. Kata kamano ne odar kaluwore gi jwang' manojwang' godo kar neno winyno. Kapek ma ikelo gi lokruok mar futo mar yamo bende nomiyo winy odar. Jogweng' Marakewa kama ne kar neno winygo ne ntiere ywak nyaka ne winy makamago dar ne ber mane giyude kinde no sani olal. Ka gin gi geno ne piny owacho biro timo duto mar neno ni alworano obedo makare mondo mi ywak kata owinjie ywak winygo kendo.
Mae chal mar geti mana nitie kaneno winy ma Oyugis kata Oyugis Bird Sanctuary manitie gweng' mar Akewa e location ma Kanyangwe ka chud bura ma Kasipul. Chal mar geti ni gisani nyiso ni kaneno winy manoting'o winy ma ong'ere ni mbusi kata white pelican osebedo ka ojwang' kendo bol kuom higni mathoth. Lamek Oyugi jadak malura ni wacho ne winy mag mbusi ne thoth mokalo e kaneno winy higni mag 90 kendo ne en kama ne uriti to kata kamano pek mikelo kolokruok mar futo mar yamo kod chenro ma jodak e alwora ne timo ne omiyo winy gi ok ochako dar mos. Kae kama wadake, kae kama onyuola, ma kanonyuola tayudo ka winy miluongo ni mbusi ne ni ka. Mbusi gin white pelicans gi kisungu. Ne gin ka kendo ne gidak e yien mane ni ka, yien ne ni ka gi madongo nyaka higa 90 gi wiye. Kochopo around 95 to ne nitiere development mane okel kan nochielo go ka nochiel kar kam kanidwa pidh rech gi ministry mar fisheries. Koro jok mane nitie manodak machiegni kagi moko ne interfere gi environment mane gi enjoy mane gidake ka. Yien moko bende ne otwo, moko bende nogore piny. Koro yien nodong' matin. To dak machiegni bende manochorore machiegni ahinya gi kama gidake nomiyo nitie interference. Koro gotieno samoro ginind maber. Koro kae bang'e no to gidar. Kaluwore gi jogweng' mar Akewa, kar neno winy ne kod yiende madongo mane gikonyorego kendo thidhna mane ni ka ne miyo giyudo pi mayot. Ka sani to mana winy mamoko ma bende ok nyalo ywayo wang' jolimbe ema sani koro dialo ka jopiny bende oyudo kama koro ginyalo lage jambgi. Lamek pimo kit kaka ne winy mag mbusi odak ka jopiny bende ne yudo ber e kinde ma winy go ne nitie. Gin winy mane biro kaeni e dwe mar 6-7. Koro gibiro to ginyuolo tong'. Ka ginyuolo tong' to tong'go gibutno to tong'go tore gibedo gi nyithindgi. Koro chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 10 ne en breeding period margi. During that time jothurwa ka diere kanyono ne pidho njugu mang'eny. Njugu ni pidho puothe man kagi mondo giyud husk mag njugu. Njugu ema ne gigero go ute mane gidak godo. Koro ne gikawo gik okinyi to winy madongo ne dhi nam Kindu. Dhi omo rech ma gichamo to gi ma nyithindgi chamo. Koro rech ne biro ka mang'eny kabisa. Ma samoro rech go seche ma gitransfer ka gitransfer rech e dhogi ka giketo e dho nyithindgi to moko ne lwar piny kendo mana rech madongo. Koro kae ne nitiere beneficial gimiluongo ni ecosystem mane ni ka en ni kata dhano bende ne yudo rech. Ka wapot koro ne waparo ni giringo gidhi nikech ne gibiro in July to ginyuolore nyaka October kae to gidok back to South Africa. Bedo winy mag mbusi e kar neno winy ma Oyugis gi e kindeno ne omiyo uma mar gweng' mar Akewa olandore kaluwore kod jolimbe mathoth mane timo limbe mar neno winy ma kamago ma bende jogweng' wacho ni ne yudore mana alworano kende e piny Kenya mangima. Jopiny e gweng' mar Akewa kaendi wacho ni bedo winy mag mbusi kaendi ne miyogi kony mapek mokalo kendo nyaka ne winy gi wek olal ok gisebedo kod yot. Wach winy gi nomiyo this place nokete map mar Kenya tourism map. Makata ng'ato kodhi adhi kata yamana London tikoni in white pelicans semidwa dhi neno. So this was the only place man inyalo neno gi. Apparently in about 3 places in Africa. In the whole of Africa. One in South Africa, one was here, and I think West Africa there is also one. Benefit mane mbusi gi kelo ka chon ka pod wan mane primary school nwaneno ka tourist wasunge a Nairobi kendo ne gibiro gichung' malo kacha dho ndara kendo ne gibiro ka gineno ka nikech ne gin kod route map mane kelo gi kuonde mane ginyalo visit. Koro ka was one of the place mane gi visit mana nikech winy go. Kata odoko ni winy go ne dar tuduoge ka neno winy gi e kindeno, jogweng' wacho ni ne gin kod mor nikech welo mana timo limbe kanyo ne wegi kod lokruok ka osuru bende ni choko. Nwachiedo mwaketo gate. E thuolono ne nitie welo mane biro. Seche mane welo gi biro ne gikelo income ne the former Homa Bay County Council. Gima duong' kuom winy mag mbusi gi ne gin social birds. Gibedo kanyakla. Seche duto ne gin kanyakla. To kendo ka giwuok ok ang'e ni giwinjore nade.
ka giwuok to giwuoga tedichiel kendo ka giduogo to moko kuongo biro limo kaka situation kama ne gidake chal koro moko biro to dok koro ka giduogo to kendo gichako giduogo kanyakla. Higni mathoth nyaka ne winy mag mbusi dar ka jogweng' maka ni kod geno maduong' ni chenro masani koro sirikal kokalo duol mochune kayo pi alwora ma nam Lolwe, Lake Victoria South Water Works Development Agency dhigo nyime mar kunyo yawo maduong' kod chenro mag dongruok mamoko ma gitimo nyalo biro ywayo winy mag mbusi mondo chako duogi. Gimaduong' ma kumo winygi gihero pi gini seche ma ka gisewuotho to gidhi e pi koro pi mokelni en achiel kuom activity mabiro miyo winygi duogo. Kendo gima duong' madang' awachi ni ago erokamano ne jok momiyowa project ni. Anyalo paro ni chon kane winje kanika ne en thim ma seche moko ne tamo kata jomoko chopo mondo mi otuom pi kae nikech yien gi ne dongo mano kava kama no chalo forest. Kuom mano wago erokamano ahinya ne jok mokelonwa projects ni. Aneno ka en gima nyalo medowa maendeleo mbele kata mana ni nyithindwa mwanyuolo matindo mapiny gibiro yudo matunda ma olos ni kanyalo konyogi mbele. Winje kaka ne biro kane welo ka biro to ka winje ka ne nitie to ne nyalo kelo lokruok nikech ka gibiro to kata ka giyudo kata ji 3-4 moko gima giweni ne odhi konyi e odi ok gidhi weyi nono. Kama wantie ni higni mathoth mokalo ne en kama ywayo wang' jolimbe mathoth mane biro neno winy kido mag mbusi. Kata kamano okalo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi winy gi nodar kaendi kendo chenro masani koro piny owacho dhigo nyime mar gundho kaendi jogweng' mar Akewa ni kod geno ni biro konyo neno ni winy go koduogo mondo alwora mar kaendi obed yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nok mar chope kar dak mar jogo mayuto gini piny mamadhari koro miyo jodak makono kale achiedh nade gino mamiyo ngima gibedo matek e kinde ma gintie kod dwaro mar konyore. Mosekelo midhiero nyaka ne nyithindo magamo tuoche ma ikelo gi alwora ma ochido. Jafo marwa Linet Undi notimo ne gilimbe kendo losonwa ripodno e yo machal kod mae. Ler en gima ber ka oganda orito seche duto e kinde ma piny osegoyo okang' kokalo kuom lony manyasani kuom higni buora. Moko kuom jodak ma Mathare e kaunti ma Nairobi osebedo gi midhiero mar cho. Sani mantie ma watiyogo gin michulo. An koro kaka inena kani e ka atich amanyo tich isili to an gi nyithindo to iyudo ka samari iwuok ot iwe nyithindo ot chien onge kata mana siling 10 madang' ime nyathi odhi kod ocho. Iyudo ka nyathi odhi adhiya oko kumoro amora. Alafu to sani koro kaka becho en shida kuom ji. Jok moko losore kata wan joma dongo jok moko losore i ot to wito kumoro amora. Dhi bedo wich kuot ka ng'ato winjo samoro watiyo kata gi jwala wakawo to wawito kucho rowe wan go ka nyicho mukwa kanyo nitie nafas idhi adhiya tiwito tek mana ni timri nade ikonyori wan konyruok no ema dwaro. Giwacho ni en gima wich kuot kendo bedo ne gima tek e kinde ma gintiere gi tuo mar ambululu kaluwore ni seche moko gionge kata gi omenda michulo cho ka kinde ni ngima bende ohidho. Waonge cho waonge pi samoro hala ok odhi to chuno ni nyaka idhi e cho ochuno ni nyaka iti gi pi. Cho en ten bob koro kati diew ang' ni chul round go te midiewe go nyaka otieno chuno otiyo gi kasuku ngi chopi olor wadhi e oko kiny ipuke mtaro koro wan gi shida maduong' mar chope. Samoro an matek sana nikech samoro iya kaya tayudo jam e cho koro kaka nyalo timo onge to samoro kata pesa na onge go madhi ge cho to en cho giming'iewo to chumi bende ni matek wan matek jowadwa. Nyithindo matindo bende koro ngima gibedo kuma rach kendo gigamo tuoche kaluwore kod alwora ma ok ler ma gituge seche duto. Jodak yango ni gigamo muya molil kaluwore kod pi makalo e lalo ka udi bende odhungore ma kaka muya maler kadhi onge. Nyithiwa matindo yudo tuoche mang'eny sana nikop kumoro amora lil. Ute mwadake machiegni kod mitaro tido ka ng'ato odhi olosore e ot kasto biro puke mitaro kanyo. Yudo ka koro jams ng'eny luange fuyo kumoro amora abe kaka we nyathi chien samoro kawo chiemo odhi obet kodoko luang mniwa kacha chandego donjo dhi e chiemo koro en challenge maduong' sana wan sana jok mamine
inyalo dhi yud kopogore. Nyathi tuo goyo kodhi opime no chido to gima kelo chido no en sida mar cho. Samoro nyalo giko tieno ichandi idwa dhi diewo. Chundi ni kawo kasuku mikawo jwala itiyo godo. To udi modaka gi othung. Koro ka kiny piny oruti kaka minyaga tipuko e mtaro. To gitikno alwora ni wan gi nyithindo. Nyathi tugo chiembe olwar e mtaro ang' ne chune okwany to kanyo ng'eni chieth nitie en lach. Kumachielo bende giwacho ni kuonde luokruok mantiere oleng'ore totop, gino machuno ni nyaka ginyiew kar luokruok. Giwacho ni sirkal ojwang'ogi kendo nyaka ne mukudi onge kony moro amora ma giseyudo. Baf bende wanyiewo 10 bob. Kidhi luokori chulo 10, kiny kidhi en 10 bob. Koro wan gi shida mar choge baf. Wadak marach sana. Bukwe nyaka nyocha mukwa kata usaidisi miyowa bende onge. E kinde ma lony manyasani koro ringo e ng'wekede, chope obiro molosi e lony manyasani. Moko idiyo, moko ibede, ka moko to irundo. To ma e chal mar jodak ma Mathare, ma koro osebedo kaka dhe midhiero mar nok mar chope. Gino machuno moko kuomgi, kochopo gotieno to gilosore kasuku. Kochopo gokinyi to iwinye kor rwasi, kendo ringo mana korujre. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Rawero kwa mondo mi omanyore mamoko mag chwalo ng'ur magi ne piny owacho kendo giwe ndiko weche manyalo keto gi obadho e mbui mag oganda. Mowacho gi moko kuom jotend kanise e kaunti ma Kisumu ma bende oko piny owacho mondo oluw chik gi rawere mag yudo gi ketho to ok ndhiyo kendo lal kodgi. Veronica Rogo ni giler kwa kaunti ma Kisumu. Monj kod lal mar ojende ma osebedo ka dhi nyime e pacho kae osebedo wich bar ne oganda jo Kenya ka rowere e kaunti ma Kisumu owuok oko mar kwedo tim makamano. Kwa serikali tunaomba wafanye haraka iwezekanavyo, kama mtu ametekwa nyara ama ameshikwa walete kotini ili tujue ni kesi gani ameekelewa. Awuoyo gi PS mar Interior to gi IG to amor giduoko margi ka giwacho maber ni investigation timre makare, ma wadhi bedo gi duoko makare ma jo ma otimo tim maonogi wadhi make sure ni omakgi motergi e court, ma mane yo monego bed ni waluwo. Bende gikwayo sirikal mondo oluw chik kata ka diponi makosa oneno kendo mako jal moketho kaka pend chik dwaro koting'o chwalogi e doho. Tunajua serikali pia iko na sheria zao za kukamata mtu ambaye hatii sheria, lakini tunaomba wakati unashika mtu ijulikane kwamba ni serikali ndio amechukua hiyo fursa. Alafu tunasema kama wananchi hiyo muda wa kuchukua mtu na kupotea na mtu si nzuri, kwa sababu hatuwezi kaa kimya kama wananchi. Wachni bende no sir gijatend kanisa ma Power of Jesus Around the World Church Dr. Washington Ogonyongede motayo sirikal e wilal gi jopiny. Ka nyathi otimo makosa omake, kosa make tere court, to kaburo loye otwe, to kaburo koloye to gonyo dhiyo, timi woni ni kiko chako tingi makamano kendo dwa kony thurwa moloyo kwa weyo mondo mikanyalo reto jowa ma wahero kendo mwageno nyithindo mwase invest kuomgi kati rabura kata kama chie kata kama nyadundo okinya pondo ne serikal. Ka serikal ok ni dwari to biro ng'e gima timore kuomi nikech en gi machineries mang'eny manyalo ng'eyo gima timore kuomi. Omiana kwayo serikal mwageno kendo mwahero ni kuom ng'wono mar Nyasaye nyithindo matindo giri kigi lal gonono. Kata kamano, Ogonyongede bende nosiemo rawere matiyo gi mbui e keyo weche maricho e wi jotelo ma pacho ka. To nyithindo matindo bende gichek gik ma gindiko, giwendiko gimoko manyalo ketho thurwa. Nikech Kenya en pinywa, onge Kenya moro machielo, wan gi Kenya achiel kende. Kik wakethe gi ndiko maro, kik wandiko weche maricho ahinya kuom Kenya. To be watamo investors ok nyal biro mondo invest e thurwa ka. Nikech nyoro ka Kenya ok en safe. Koro miyo kapok ndiko gimar chen kuom Kenya to wapar. E sama sirikal dhi nyime gi rango matut e wi ndhicho mag rowere okwa mondo obed gi horuok e kinde ma gichwalo ich wang'gi e mbui. Arogo Veronica, Ramogi TV.
Oyo matin kendo nyakorom Gajwang mtoto wa mama wacho ni nitie Githurai 44 Dave Tom wacho kanyo ni entiere ngo kama gambo mora hinya gi chenro ano bende ochengo mwaka nitie Kisumu wacho nosechekien kaka pile bila bende wacho kachacha ni entiere kodwa e chenro mano bila shemotho rakamano wacho ni gimose nyowa en poor community policing e Kenya katudruok makare onge kind jopiny gi obila police are underappreciated by the public. Chieng moro ka police dinyis ni oyue Kenya ok di bedre. Let's respect and appreciate our police department. Mano bila wuoyo kacha erokamano ahinya kuom uteno awayo matin ma en ang'ich welo e kinde mabor. Season, Citizen Duker and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Citizen Duker, home of discount. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama tunakusort na Easy Loan ama upate bustika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Macheri nyakorom Gajwang hamenen tugo mane ntiere kod siso kinde machon. Tugo mane kao kaka piem mane kelo ganda kanyakla. Dhowath Masindo ne en kar chunya men ka dhoudi mopogore opogore ne romo mar dhao ka joloch ne idhialo gi mich mopogore opogore. Ochieng Emmanuel nolimo Dhowath Masindo kendo gomba gi jodongo ma kinde machon nong'ere e piem makamagi. Awinje sigande. Gimabor ineno nam gode nam maukwe. Ma en Dhowath Masindo kendo entiere kod sigana mathoth eiye. Wachopo e Dhowath Masindo kendo pi mar nam
apaka, gore kod dhowath, kendo loso kuoyo mayom ka nitie sigana. E kinde machon, Amen ne tiyo godo ne weche mopogore opogore, kendo e dhowath masindo ka, Amen ne obetie. Waromo kod jodongo, kendo igonwa sigana kaka Amen en achiel kuom tuke mane itimo e kinde mokalo, to kod gigo mane Amen kelo. Gileronwa kaka Amen ne timore kinde machon. Amen ne itime kinde mag odhiambo, kata kinde ma piny ne okue, ma nikech ang'o? Amen nitimo godiechieng' alanga, nok time gokinyi. Kendo timbegi ne chokore, ma tim moro bedo bathe kocha, moting'o nyaka jarutu gi jasili. Ma ka udhi ndong'o jotim machielo mudwa higo cha, to jasili gi bunde to gi orutu kou, to kuse ndong'ogi, to chaka gi kou dok ubet koru. Koro jomondong' ka bire dier pap, un budhi, koro chaka Amen. Gilerono kaka ne iyiero jogo mane dhi dhawo Amen e kind dhoudi mopogore opogore mane oromo. Kamae kaka ne en. Ne okawe kaka sport e ndalono, kendo ne ka owuato owuok kak sengre, to thuon mowuok gwasi ka thuondgi mane gigolo temo owuato dhi siemo. To jogo mane jo Amen ne nigi chia mane kind oganda. Kani wuotho gi ng'ama nyago ji piny, ne ji oluori nikech in osiep ng'ama tek. Bernard Okode Owato, wuod Owato mane ja Amen, miyowa sigana mar Owato. An wuod Owato Kanyara, abonga wadgi Lea, manoi Amen ndalo machon, kendo nonyago ji kabisa. En ema nonyuola, omiyo nang'eyo ber Amen kod rachne. Yang'nwa kaka Owato ne chal gi kite. To Owato nomadho chak, en wi mopong', mogwande ong'wel, manyadundo ka an kama, ok gore piny. En kaka nonyono piny, to nyono gi teko ne te. Kigaori ire, kikia, odiri mijiero chak. Koro Owato ne kona ni ogojo mang'eny. To Owato kane oseloyo ng'ato, ne chal nade? Kendo Owato kane osego ng'ato piny, to mon gawe gi tigo, gi sigalagala, gi bombwe. Owato biro karateng', kwargi ohere, kwargi niluongo ni Oligi Wuod Otieno Klicha. To Amen ne itime nono kose ne nitie gimoro e iye. Owato ne kwar jabilo. Jabilo niluongo ni Ororo. Ororo ne en gi bilo. Amen go be itimo mana gi bilo, mana kaka sani opira be igo gi bilo. Amen be jabilo no. Nyage tek. To ne gin ang'o mane nyalo miyo ng'at mane nyago ji kata ne tek Amen ne nyalo weyo mondo miloye? Ne nitiere siri moro koso? Nokona ni kigo gaji to kogoyi piny, dala ni onge, ok inyuol maber. Mano ang'o? Disadvantage. Koro en bende nodhi ombekni, ma ng'ato chimoro manyapo ndule piny, emomiyo an be koro nonyuola. Bang' mano, jodongo nyisowa kaka Amen ne en, kendo gimiyowa ranyisi kaka ne iluongo dhawo, to kod kaka ne ji makore ka Amen chuo chieng'. Rachwere ruoth mar thuon, ai wi makore, giwere, gimakore, giyware, ai wi yware, ai ne giuru mos, giuru ya wi koro moko, ogo Owato piny. Yakwaramogi, magi gin moko kuom tuke mane itimo e kind oganda e kinde machon. Kwayo nitie mondo miyo duogi kendo mondo miyo moro oganda. Nikech msungu nobiro gi tuke moko momiyo koro gigewa nwachalo ka gima obuonogi, nikech nwaparo ni gik mwatimogo gin gik modok chien kendo maricho, omiyo Amen olal. To kwaneno mos, nikech kata ka ji odhi e tuke machalo Olympics, to waneno ka Amen pod nitie. Koro akwayo yawa ni wamed bedo kod tukegi, wadhi kodgi mbele. E ndalo Amen ne nitie gik mane kelo Amen mang'eny. Nonyalo bedo e kind libamba gi libamba, kata gweng' gi gweng'. To nitie gik manomiyo timore oganda. Nomiyo ji luorore nikech ng'ama ne yi kabisa mane go ji piny, ne ji oluore. Masani, waluonge gi dhok Kiswahili ni mashujaa, to ndalogo bende ne en ng'ama sani luongo ni celebrity. Ne Ramogi TV, an Ochieng' Emmanuel. Kamana ahinya Emmanuel Ochieng' kuom limo gwenge masindo kendo kelonwa sigano e yo makare.
wakao thuolni mar nyisini maiko mar ng'ichulo kata kama waduogo kanyo sa 3 nyakor mwajwang' gi wechegi manyien e yo makare. Nomin pilot mar ndhe wacho kacha nosebedo konyo nyaka nwachake warom sa 3 nyakor mwajwang' wasebedo kanyo gi Liz Otieno, nyinga Lydia Hoke. Oriti masana.